kawuono e monj mar achije mag kuo jamni bang' kane gimonjo gweng'no kendo yombo gi diek mahingo 140 mag familia 8 mag gwengego. Monjno ma otimore okinyi ma kawuono notimore ondamo machoko wuok kar jot mar jogo moringo thuchegi e gwenge ma Moinonin, ma bende otimore ka jodak lero ni ne gisechako dok thuchegi e sama ne jokuogego omonjogi e tielo machielo. Kaluwore koda jodak, jokuogego mag kwan-gi ne ohewo 100 ne oloyo bila kod teko kendo nochuno medruok mar arita mondo ochiw mapiyo mane okonyo kelo kwe. Jodak go lero ni jonjorego ne onewo odiochieng' manyoro kendo ne gigoyo lipot ne jochiw arita kwe ma bende ne ok okawo ondamo moro amora. Karibu zaidi ya 70 tukavamiwa mpaka hata tulishindwa, marisasi ilipigwa kila mahali na wakarokota mbuzi, walichukua mbuzi karibu poma 15. Wamekuja leo asubuhi. Kuna hata mama alikuwa anaenda kibarua akapatikana. Sijui sasa huyo mama hajakuwa na punduki, ana mbuzi, lakini alipatikana akapigwa risasi. Hatujui hata hali yake saa hizi iko namna gani. Alikimbizwa hospitali. Alianzia na boma ya ndugu yangu mkubwa